Chenro mag yiero jotelo mag duond bura mar ODM mane obagi kuonde chung' ute buche mopogore opogore counties ma Kaluo norumo ka thoth gwenge ok obedo kod koko moro amora. Kata kamano, ng'ur moko kod ywaruok bende nonene moko kuom kuonde chung' ute burago. E gwenge mag Nyakach e kaunti ma Kisumo, obila ne omako rowere moko ariyo ma itudo gi temo rocho yiero mane obagi kono, kaka jafwambo marwa Ali Abich miyo ler. Duond bura mar ODM ne otieko yiero kuonde chung' ute buche mopogore kane en yiero e tielo mar adek bang' yiero mane obagi e tesende mag luto ombulu kaachiel kod wards mopogore. Chenro mane otim gi kwe maonge tulo e counties ma Kaluo, kata odoko ni ng'ur moko to nitie gwenge moko kaka ne tayo chenro no. E kaunti ma Homa Bay, chenro no ne odhi nyime e kuonde chung' ute buche mopogore gi kwe, kae kar chul bura Mandhiwa ma tulo ne omuoche e kinde mane timo yiero mag wards mopogore. Yiero ma kamano ne otagi kwe, kata odoko ni nitie kuonde ariyo mane tayo chenro no. E kar chul bura mar Angwe kaachiel kod mano ma Karachuonyo, jotelo mane oyiero lemo mopogore ne opuo chenro no ka gisingo biro medo tego duond bura no. Kendo watimo yiero leaders wa bende ji 77 from sub county level. Mang'ama wacho ni yiero moro ni ani kia chachni moro nitie Rangwe, wan gi yiero kendo wayiero peacefully, wayiero gi kwe. Weche moko madhi konyo gi koni nyaka warit chama. Kendo donwa chung' motegno ne chama ma ng'ata madwa wale chambwa kae. ODM nigi luor. Wayiero gi muolo gi ng'uono ma jo Karachuonyo kawuono yiera kaka jakom mar ODM ma Karachuonyo. Wan kaka mine wa support chama mar ODM kendo wachungi chama motegno. Omiyo agoyo erokamano ne mine ma Karachuonyo. Kendo awacho gi duol maduong' nadhi tiyo ne mine ma Karachuonyo. Kata kamano, moko kuom rowere ka chul bura mar Angwe to ne onyiso chwang' margi ewi kaka ne ota chenro no. Kama kuom rowere mag ODM ka chul bura ma Homa Bay town to ne opuoyo rowere wetegi e kaunti mangima kuom ne nyayo kwe kinde yiero no. Wan kaka jo-Angwe wan gi wards 4. Akwayo yiero mar constituency ka jo ward delegates mano yier te ema timo yiero. Katek wan gi power kaka jopiny. Ka gidwaro ni jogi magine magihero mondo mi otiwa e party mar ODM. Wan kaka jo ODM watamore kendo wakwero wach nyokang' mager. Wadwaro ni wachung' motegno. Wadwaro ni youth oyier youth, mok ni jatelo en jatelo. To en gi ng'ate moro. Wach ni en youth to en youth. To ka en mar jodongo dhi e mainstream ilere ng'ama biro lero kodi yo. Ago erokamano ne youths manowuok kawuono te modhi election, ma election otimore maber maonge ng'amogo, maonge ng'amobeti, makoko kowuok. Yiero ma kamano bende odhi makare kaunti ma Kisumu, kama jotelo mane oyiero lemo mopogore ne onyiso mor margi ewi kaka ne ota chenro no. Kata odoko ni e sub county ma Nyakach, obila ne omako rawera moro mane dhi temo rocho chenro mar yiero no. Wan kaka jo Kisumu Central kendo watimo yiero gi kwe, watimo yiero gi officials te e migepe te kochakore mainstream, women league, youth league, nyaka the disability league. Atiyo chiwo nafas ne youth achiel mabe donjo mondo yale constituency ma weche mag yudhe ne mowinjo to ridore godo piny mondo yudho ng'e gima dhi mbele party marwa mar ODM. Sane wajombe Kisumu Central constituency waseneno unity and harmony. Abiro tiyo ne jowa kendo abiro temo ka sasa mwabede e meeting mora mora. Jok madhi keto mbele gin persons with disabilities. E kaunti ma Migori, yiero ma jotelo duond bura mar ODM e kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti no ne orumo gi kwe ka jotelo mane oyiero lemo mopogore ne osingo medo tego duond bura no. An gadier ni result mwagolo ni en result man gi ndhadhu kendo jopiny oyie kode. Ne jo-Nyatike kabisa erokamano kuom yiera kendo wan kaka jo-Nyatike wawacho ni ODM, Nyatike ka en ODM zone. Ma ka oseyierwa kaka oyierwa ne wadwaro ni mondo wabed motegno, wabed ofisewa mondo wati ka wachomo 2027. Ka e kaunti ma Nairobi, jaod bura ma Makadara George Alado ne onyiso mor mare bang' kane oyiere Nyalodia kaka jakom ODM ma Makadara. Nataka kushukuru kwanza wajumbe wa Makongeni Ward mahali nimechaguliwa kama delegate katika polling center ya Joseph Apudo. Imekuwa unopposed, si kupingwa na mtu. Sasa nimepata kibali ya kugombea tena kiti ya chairman ya county ya Nairobi. Ali Abich, Ramogi TV. Mane mbaka mang nogo gi oduoro ng'wen